Wadhi weche mag yiero, duol matayo yiero pacho ka IEBC koro dwaro mondo ute fwambo omed menyo josiasa ma tiyo ga yany kendo ganda gisingo ni gibiro kaone gi okang' mar chik kama oting'o chungo gi dhi e debe. Kolose kinde goyo kogno winjruok e kind IEBC kod jofwambo, jakom mar IEBC Erastus Thekon oyango ni ute fwambo ibiro mi thuolo malando duoko mag yiero mag tend piny kaka gidonjo. Simfros Okinda miyo ler. Dweche paka biro motelo ne yiero maduong' mar 2027, duol matayo yiero pacho ka IEBC odonjo gi rimiti kod riwruoge mopogore mag jofwambo mar biro tiyo kanyakla neno ni yiero ma pacho ka otime e yo ma uyanga, mokwe kendo maratiro. Kolose romo mano bagi e magawa more boma Nairobi, jakom mar IEBC Erastus Thekon olero ni e bwo winjruok ma kamano, kaka IEBC gibiro neno ni gichiwo ote masate ne jo Kenya koluwo ute fwambo maneno ni ler obede wi kaka itayo yiero no. This MOU binds all of us together to work towards realizing the objectives of this memorandum of understanding. And if I may just highlight some of the areas, we have agreed on promoting timely access to electoral information and activities. Kamano bende Thekon singone jofwambo ni gibiro bedo kod thuolo mar lando duoko mag yiero achiel kachiel kaka gimedo donjo. Read that guided by this MOU, we will create an interface where we can work together to collaboratively make sure that we explain to Kenyans how results are transmitted from the polling stations to the constituency tallying centers up to the national tallying centers in a seamless, in a well-coordinated way too. Winjruok ma kamano rwako tende ruoge jochung weche magara kamano kwero IEBC mondo kik talgi tiyo tijegi e yo makare. This MOU is not a peer contract for the Commission. Accountability is a two-way street. We in the media expect you, the Commission, to tell us the truth, even when it's uncomfortable. We need the right information at the right time to kill rumors before they start. In return, hold us to the highest standards. If we get it wrong, tell us. If you are lagging, we will point it out. This MOU means that we agree on the rules of our terrain. Jagoro maduong' mar riwruok mar jofwambo Eriko Duor obuono IEBC mondo kum josiasa mabiro rem luwo chike matayo yiero pacho ka. We will request that the enforcement of electoral code of conduct, actually this time around, people feel the weight of IEBC. We want to see IEBC disqualifying candidates who are sponsoring violence. But when they talk to Kenyans in a condescending language, in an insultive language, in a language that incites the public, we should, journalists, report, give us the factual information, where they were, what they said, what they did, so that when we receive that information as a commission, we should use it as a basis of enforcing the electoral code of conduct. IEBC ochomo yango ndikruok ma jogo ombulu chakre tarik 30 dweni ka jo Kenya ma pod onge ombulu jiwo mondo ti gi thuolo no e kawo ombulu. Simfros Okinda, Ramogi.